Eldoret. Nyoro kembe kanyo loso neno ka gima ne o change tune mare. Kimani Chungwa winjo ka wuoyo, nyoro be no wuoyo. Ang'o moloko? Ing'eni BOJ gimonego wach mokwongo ni mar achiel katiba ma 2010 mane wagore ne mokadho higni 20 nomiyo japiny teko. Tapani gik ma Fredo wacho te detention without trial ang'o gini ne katiba ni omulo. Emomi ineno ka nitie Fair Administrative Justice Article 47. Nitiere picketing assembly Article 37. Mayiene ji kata sani kineno ka wajumbe moko temo kelo proposed legislation marido ne japiny. Ting'eni freedom of expression be omiye ni e chik. Ineno freedom of speech nitiere e chik manyiso ni ng'ato nyalo wacho gima wacho so long as ni ok iny gine mari, ok donj kuomi. To onyalo timang'owa, onyalo wuoyo. Magi ne onge chik machon mane joma chon ka nitiere godo. Omiyo nitiere kaka chikwa be odhi omiyo nyithindo gi teko mar express kaka giparo. To kawadoke wuoyo makoro sani wajumbe nitie. Ng'eni sama wachako ka wacho ni tang'o ma kiny timore. Adieri mar wach ni kata ka giloko kaka giwuoyo, it is a little too late. Nikech amendments madine giwacho ni kata ka giromo gi nyithindo gi kawuono ma giwacho ni wawinjou wadhi loko. Amendments gicho osechiw Thursday saa 7. Manyiso ni sani gimoro amora mabiro kinye bunge ipuodho kawuono gi House Business Committee. Manyiso ni onge gima nyalo kel minyalo medi mabiro magibro wacho ni mato koro ne wamedo ka wasewuoyo gang'owa gi nyithindo. Ka dine bed ni Speaker Wetangula do weyo windono mar mondo wajumbe okel amendments. Mondo wache ni amendments abro yudo nyaka sama kiny bunge bet kinyo kinyi saa 3:30 kinyi. To dine wawacho ni kata ka giromo gi jenzi kawuono to nitie light at the end of the tunnel. But kama koro wawuoyo ten mana manage. En mana manage jenzi mondo ginyisgi ni watima ng'owa wawinjo pachu. Jogi wacho ni gionge gi reverse gear. To bende kama gionge